ka kwa reason gi emotions kata feelings wa ka nitire upbringing mangato nyalo bedo brought up a very humble background ma samoro no koso kabisa manyathi ka dongo to dongo ka osingore ni abiro konyo jonyuol adani mondo atima tek mondo abia konyo jonyuol but ok nyithindo te mabedo brought up a humble background mochuno ni nyaka nyathi ka nyathi kony janyuol nyathi madongo ka singore ni abiro konyo janyuol na to nyithindo moko ok bed brought up ok bed brought up as such families kor an gima nyalo wacho jonyuol te kata mana mabedo brought up a humble background gi nitie puodho janyuol nyalo pidho gweno janyuol nyalo pidho jamni ka en gi teko ma ok ni nyathi kisepuonjo mitere school moyudo tich to ni koduogo dala ticha gone nyaka goyi mar chumbi mano kawe to mago timore everything gimora mora ichako ni wan gi goyi kangane wan gi makama wan mo ichako gone nyathi budget from day one nyaka chieng moro dogi nyathi be biro duogo ok obiduogo dala koro nyithindo onego mi thuolo mar gin bende gi develop nyathi ka janyuol ose raise nyathi ma nyathi yudo tich ko biro dala janyuol nigi gwen an mama ne wachoga kanya nyathi obiro dala abiro ni ka asika keto nyathi gi garama sate to nyithindo biro ringa ineno koro ka nyathi obiro tido ka en gi gweno en go duma ne idu ko serego osetedo gwende otimo very fast ma nyathi ko donjo tok ni chieng modonjo no osechako golo pesane koro janyuol ka janyuol onego ti matek janyuol pidh gwende janyuol pidh jambe obed gi gimoro e lwete but nyathi onego come in sama oneno ni yawa kam janyuol no thagore koda an bonego aduok lwete onego bed out of goodwill ok nacho nikech kari kanyo Joyce nitiere jonyuol moko ma bende koro kosechopo ni nyithinde koro tiyo ni nyithinde gi nigi familia en koro kapod in gi nguvu moro miaka na timo godo handi moro in koro ibet ibro miya nitie mo meni chumbi samore kopo makidonjo to chako digo ima tamre gi non aparo ni ber mana kana na kwasoko wang jonyuol maket nikech ok reason mana chakre chon chien kucho onego reason gi sani be ineno kaka James wacho ni mon chendo dako biro chandi mana kiyie kaka ngama dichuo dongi ne the head of the house sama isekendo dhako kete line ngise ni this is what to do, this is not what to do. Obiro chandi mana ka in miye thuolo mar chandi obiro chajo nyuolni mana ka in miye thuolo mar chajo nyuolni iketo everything straight kapok dak wo chakore ta woro kama mon chendo no wuoke kala na chobe chendo chendo ingo ni mon chendo kwanza ini sekendo wawinja ne James kwase silence okay ero kama na inya iwinjo Joyce ada wacho weche ariyo kama dwani jowinjo owinj maler wan gi janyuol pogruok ni kan pogruok e janyuol gi janyuol